Odonje motende kod weche mag ohala. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke winjruok kod kambi maloso nyamburko mag ting'o jowuoth matiyo kod teko sitima e okang' mabiro miyo piny Kenya thuolo mar yudo nyamburkogo. Ruto kod jatatije kambi mar Millennium Challenge Corporation MCC Alice Bright owinjore ni kambino biro chiwo omenda maromo siling bilion 8.7 ma ibiro nyiewogo nyamburko mag ting'o jowuoth e boma ma Nairobi. Jotelo ariyogo ne oromo e boma ma New York kama Ruto ne opuoyo okenge ma Kenya ogoyo e tiyo kod nyamburko ma ok keth alwora kaka matiyo kod teko sitima. Mobility around Nairobi is something that is very important to us. You know, Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there's a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure. So apart from the matatu transport system, the mass bus transport system is a very important component. I think already a lot of work has gone into getting the bus lanes already. So this threshold will give us the ability to conclude that process so that we can move people in and out of Nairobi much more easily.